Jatend migao mar Pur Mithika Linturi ojiwo jopur mondo orit cham maber to keyo kowacho ni ka ok ong'i makare to ketho atamalo 30 mag cham duto mikayo pachoka. Linturi wacho ni bedo ni sirkal oduoko piny nengo gig pur kaka mbolea osenyago lemo kendo koro keyo ni malo. Koloso e kaunti ma Meru e kinde romo magala moro mag jopur, Linturi owacho ni chiemo sani omedre pachoka ka cham kaka oduma sani ng'eny. E giko higa mokalo, Linturi nowacho ni keyo nomedre nyadiriyo, mano kowuok e gunde milion 35 nyaka gunde milion 61. Jopur okwa mondo luw makare chenro mag geng'o kute ma bende mako cham. Ka Linturi obedo ni sirkal nitiere chenro mar keto kuonde mitweyo oduma kod oganda mondo ne ni otuo cham kendo okan kaka dwarore. Money to buy dryers to assist farmers reduce on post-harvest losses. Na ndizo nawaambia, nimekuwa kizunguka Kenya nikizipeana. Monday nilikuwa Bomet. Hii weekend huku sasa nitakuwa huku next week Meru, Laikipia, Nyandarua pande hii ya mlima. Pia nikizipeana ili chakula kisiweze kuharibika. Saa hii najua this is the harvesting time ya maharagwe. Pia maharagwe isiharibike sababu hizo dryer sitaausha maharagwe. Na more maize that you produce on beans, we have operationalized the warehouse receipt system. Our names will be stores in the country. We have repaired them so you have somewhere to store. Wacha iwe ni jukumu ya serikali kutafuta soko ya kile chakula tumesalisha, because we want also to export and get that revenue ya kimandola. Apar koda buro dakika mobendo sekalo kendi toksa adek mar